Karua en jatend Gen Z. Lakini en achiel kuom leaders ma support Gen Z. To mean, onge gima mean well for Gen Z. Gima wacho ni ipenje penjo maber ni to lweny ni be en marwa koso ok marwa. Ing'e gima timore, Cleophas. Every regime as a community, Luowa makoro nenowa sani, wasewito jowa nikech wasebedo e lweny kwamanyo ne jo Kenya. Every regime, kichake kata mar Kibaki, kichake mar Kenyatta, nwawito jowa modhuro kanyo. Kwang'iye mar Moi, nwawito jowa. Kwang'iyo mar Kibaki, wawito Odhiambo Mbai gini. Kwang'iyo kata mar Uhuru Kenyatta, wawito dhano modhuro kabisa, Msando, Baby Pendo. Kwang'iyo kata mar Ruto ni, ing'iye gik manotimore. Onego igo lwenj siasa ni to lweny ni ere kaka odhi transform kumoaye. Wan as a community sani, nwa ODM nie government, Nyasuna ong'eyo ni ODM nie government. Government mago sani iluongo ni broad based government, ok Kenya Kwanza government. Ma king'iyo leaders ma sani e Luo, machalo kaka Opiyo Wandayi, machalo kaka Mbadi Nyang' kod Atandi Meli. King'iyo kata budget manolosi ni, king'iyo every region moaye, wan ema Luo land achiel kuom regions mosebedo gi problem kata mar stima. King'iyo Kenya mzima, wan achiel kuom regions man gi problem mar stima. Kopo ni gigo wanyalo bedo go ma losnwa, nikech the previous feelings ma wasebedo go, ni wabedo marginalized. Emomiyo ever since we've been supporting Raila Amolo Odinga so that Raila form a government manyalo transform thurwa kumoaye. Nwafeel ni wabedo marginalized. To kosemiwa gigi mwanyalo timo, idhi ndara idhi omo ang'o? Iwinjo gima awacho gini? Kopo ni idhi assume ni gima ne timore Nyeri cha, timore kata Mabatini kocha. Wawuond gika ne timore Kisumu. Koro iwang'o kata mana supermarket mar Bob Nyasuna ni, iwang'o kata ma Kisumu. I mean, ere kaka odhi konyo japiny? Ere kaka gini nyalo konyo japiny? Mar ariyo, Cleophas, jok ma support Gen Z mawuonde no pinzani gi as a community, Luo, Luo, as a Luo community, jogi jok moko ohero Luo nikech gik ma gisetimo chien kaka Agwanda wacho. Agwanda ng'ama chunye ler kabisa, ang'e ni wan dhiwa. Gin jok ma king'iyo gik ma gitimo chien kanyo, onge gima gisedwaro ne jaluo maber. Nikech kichako kata gi Martha Karua. Martha no resign e ministry manomiye gi Kibaki nikech Raila Amolo Odinga obedo gi Kibaki. Right? King'iyo Stephen Kalonzo Musyoka, Stephen ok ne en running mate mar Kibaki. To Kibaki noriwade gicha vice presidency nikech gima Raila Amolo Odinga gima nwasnwang'. Gicha nok en gi Raila Odinga kende. Raila has been our son. Nodhi kacha represent Luos e national cake mar mesa kacha. King'iyo kata mana Rigathi Gachagua. Sirikali mane Rigathi ni wache ni ma en kambi ma kokigoye kura to in share ni onge. Iwinjo gik machalo kamagi. Mae gik moko ni jok ma koro sani tiyo gi Gen Z gi gin jok ma onge ber ma ginyalo konyo jo Kenya. King'iyo Matiang'i, my brother, kanyo mane group matindo gin ma Kibaki ni, Matiang'i ne nie power. Noyud River Nyala. Onge ng'ama oseduoko penjogo. Koro ka jogi sani gi regroup to giwacho ni ginyalo loso ne jo Kenya. Ang'o ma ginyalo miyo jo Kenya? Mogik, William Samoei Ruto promised affordable housing. My brother, kidhi kata mana kuma nitie gavana Wanga mwalo kacha, ibro nwang'o. William Ruto promised cheap fertilizer from 7500 to 2500. Mano osechiwo. King'iyo bech unga kane gintie power nyaka sani ineno kodok piny. Ang'o ma koro wagore ne wadu? Mano penjo ma apenjo. Ok ni awacho ni Martha Karua en jatend Gen Z. No, ok en jatend Gen Z. But that woman does not mean well for Luo community. Sani piny Kenya ni kama kare kirango pek mar ngima koluwore gi kama ne Uhuru Kenyatta nitiere, kama noweye subsidy, kama noweye moko mathoth, kama ne sirkal ochake, nyaka sani kama William Ruto nitiere. Sani piny pek mar ngima odok piny, Okinda? The worst mistake mane Kenyans notimo to elect Uhuru Kenyatta as president. Ing'e ni Uhuru Kenyatta nokawo piny ka wan gi global debt of 1.8 trillion. Ding'e kuma Uhuru noterowa? Challenges ma sani wa face as Kenyans gi, magi e impact mar leadership mar Uhuru Kenyatta. I'm telling you. Nikech king'iyo kata siling 10, siling 7 chulo deni. Tiende ni William Samoei Ruto within 3 years mosebet e power, ohewo mar Uhuru Kenyatta higni 10 mobet e power. According to me, kipenja penjo no Cleophas, I feel ni onego wami William Samoei Ruto a humble time mondo wa judge in 2022 ni koro kwang'iyo scorecard mare into gik mano promise gi wanyalo miye adi out of 10. An awacho ni kuma William Ruto osegikeni ber mewo mar Uhuru Kenyatta mosetiyo higni 10. Aya, erokamano ahinya.